Kendo wach mar twak ma iluongo wae kawuono diche ma kawuono ni wamorgo kendo dwaher mondo wachangie wawach kaka wanene. Aneno ka ise wacho kanyo kaka onego beni sirkal pogo pesa ne skunde. Ni tam mokwongo onego beni atamalo 50 dhi ne skul, tam mar ariyo atamalo 30 dhi, kaito tam mar adek atamalo 20 dhi. Tadiera mar wach en ni ka inoromo tam mokwongo skunde nokonwang'o atamalo 50, neginwang'o atamalo 20. Kendo sani kuom pesa manoornegi ma wawuoye kawuono ni eri, kana penjo to negikona ni onyalo bedo ni kata atamalo 20 no kochopo, onyalo bedo atamalo 15. Manyiso ni nitiere pesa manyodong' tam manyokalo manokomi skul, to kendo sani enonindo. Kendo sani chako migi ka gima nomigi full to nokomigi. Emomiyo skunde ni matek, to molo jopuonje motelo ne skul ni principals ni matek ahinya nikech sirkal onego beni chiwo pesa kiwango moro, to pesa kiwango monego beni chiwe godo no okochopi, samoro chopo molero. To kata samoro kang osechopo, bende kako onego ti kode, bende samoro biro bang' ka pesa osebiro moseti godo. Omiyo wabiro medo go mbaka e weche matimore go eko, to anyalo koyi ni skul ni matek ahinya odiochieng' kawuono. Erokamano ahinya owadwa. Agoni erokamano ahinya mano jalony weche mag somo kanyo kod Sylvester Odanga kaunti ma Kisumu. Wache yo makare ang'ilero kanyo ni bende